Granena kaunti ma Libamba ma Homa Bay. Kaw thuolo malach e kind jopuonj kod jopuonjre en achiel kuom maleng'ling' ma skunde mathoth ne koro otiyo godo yudo duoko makare penj mar klas 8 ma bende koro nogol mana ndalo 2 mosekadho. Ka waloso to kod David Otieno Juma ma bende en japuonj maduong' e skunde Kcpe Mercy Christian School ma yudore Ringera Chuonyo East. Owacho kanyo ni koro duoko makare ne en gino ma bende wuok e kind japuonj matiyo matek gi japuonjre matiyo matek kendo koro kod luor e kind jopuonjre. Skundno ema bende koro notelo sub county nogo mar Chuonyo East kod min skuma mala ahinya mar 300 to kod 88. Japuonj maduong' no David koro to kwa jonyuol mondo dhi nyime gi miyo gi tich mayot e yudo duoko maber. Nyinga en David Otieno Juma. Ane teacher mar Kcpe Mercy Christian School. Kcpe Mercy Christian School yudore Homa Bay County waka. Chuonyo East Sub County, Ringa Zone. Kcpe Mercy Christian School ne achiel kuom skunde mane otimo penj Kcpe 2021 kendo wagone Nyasaye erokamano nikech duoko maber mosemiyowa kaka osebedo komiyowa kuom kinde mosekalo. Kcpe 2021 ni ne wayudo min score mar 388 kendo subject ka subject notimo maber. Kwang'iyo subject mano bedo namba 1 wang' ne en social studies mane oyudo min score mar 84 kiluwe kizungu mane oyudo min score mar 81. Maendi en nikech tich matek ma jopuonj timo e skul ka. Being ni Kcpe Mercy Christian School en a boarding school, wantiere gi lessons maringo kuom seche mang'eny nikech wabedo gi long contact hours kod nyithindo. Wachako lessons magwa gokinyi as early as 11 to nyithindwa chiew as early as 10:30. Jopuonj chako donjo 11 okinyi kendo wabet nyaka 4 otieno ka watieko lessons magwa. Wapuonjo nyithindo gi bed weekends sasa moyudo thuolo. Resources wantiere go maber. Wachako gi our library, computer lessons. The management mar Kcpe Mercy kotelne gi the president mar the organization Kcpe Mercy Mission, Bishop Moses Mondi Odhiambo osemiyowa tich mayot nikech gimoro amora mwadwaro kaka school osebedo ka ochiwo. The Secretary General marwa Madam Betty Saida bendo osebedo ka miyowa support kotiyo hand in hand gi jopuonj, ojiwowa kendo miyowa resources. Mago e gik moko mosemiyo wasetimo maber kuom kinde mosekalo.